Ramogi yangore ni nyithindo manyiri mantiere kindigni 6 kod 11 ma ithoro roch ratich gi yore mag bembo e pachoka. Ma oyangore e kinde Dhialo ratich nyithind Afrika ma bende otigodo e medo jiwo dwaro mar rito ngima nyithindogo. Beach noluwo nyasi mar odiechieng' mar nyithind Afrika kendo loso na ripodni. Afrika 16 dwe mar 6 higa ka higa piny Kenya riwore kod pinje mamoko Afrika mar Dhialo odiechieng' nyathi Afrika, nyasi makelo kanyakla migepe mag sirikal kod riwruoge makedone ratiro mag nyithindo mar manyo kaka inyalo tieki pek moko ma nyithindo kale. E nyasi ma higa ni nonro ma otim ewi ratiro mag nyithindo oyango ni nyiri ma hikgi kind 6 nyaka 11 ema ngimagi ni kama rach nyalo timbe mag anjawo mag bembo kod rocho ratiro. Nonro yango ni 79% mag timbe mag bembo gin mago mitimo ne nyithindo matindo, ka joma chwo mitudo ahinya kod timbe makamago ka thothgi gin timbe mitimo kod jirende mag nyithindogo. Ka bende yangore ni karodoko ni 9% mag buche mag bembo kod rocho ratiro iyalo yo makare, to po nitie nyawo kod kabuche ma itieko rotwak mag dala. We realize that majority of survivors are between the ages of 6 to 11 years. Majority are female. And when we looked at the perpetrators or the accused, mostly it's the perpetrator because we looked at cases that have been closed. The perpetrator were mostly neighbors at 54.7%. People are very willing to actually divert these cases and have them settled in the kangaroo courts, which is really an effort to access to justice for these children. And in fact, the office of the DPP, we do not support ADR, particularly in criminal cases, and especially criminal cases where the victims are children or other vulnerable members of the society. Nyasi mag lalruok wirito ratiro mag nyithindo ne obagi counties mopogore, ka maduong' to ne obagi county ma Homa Bay tuke mar Raila Odinga. Ka thoro mar wach en ni nyathi ka nyathi yudo pi maler kod chenro mamoko mag ler e miere kod skunde ma gintie. Karen Ageng' wen jagore migawo mochung' ne chenro mag nyithindo e pachoka. We recognize that no child can fully realize their potential where access to clean water, sanitation and hygiene remains limited. Ageng' owacho ni migawo ma nyithindo ka gitiyo kanyakla kod riwruoge mamoko makedo ratiro mag nyithindo e pachoka mar neno ni gitieko midhiero moko ma nyithindo kale, kama ne okone nyithindo mondo kik ling' oni roch ratiro margi. Every child's rights and dignity is fully protected. We understand that the access to clean water and proper sanitation is a matter of justice. E county ma Nairobi nyasi makamano ne obagi e skul primar mayani e kachud bura ma Kibra, kama jagore migawo machike kod ratiro mar oganda Judith Pareno ne ogolo siem ne jogo mosebiro ka rocho ratiro mag nyithindo. Every other day there is a killing of a young girl, there is a killing of a young boy, there is a molestation. We are making the laws, we are making policies to protect that child, to protect that right. Bende yangore ni kwa nyithindo maromo 400 e piny Kenya indiko e tije mopogore tok chik, ka jogo mochung' ne ratiro mag nyithindo e pachoka ogolo siem joma osebiro ka timo timno. Let children be left to be children. Let them hire adults who have already attained the age of 18, because that is the age of working. Ka e county ma Siaya, wach matieko buche mar rocho ratiro mag nyithindo e dala ne okwedi mokalo kaka achiel kuom gigo eko mamono nyithindo yudo ratiro margi. Jonyuol ong'e ni nyathino kod ratiche ma ka ng'ato oketho raticheno to nitie chik morito nyathino ma chik owacho ni nyaka nyathino nyaka ng'ama otimo timno kauni hatua mondo eka koro wane ka cases go dok chien. Beach, Ramogi TV. Ramogi gi joga ka